Nyakora moge jwang oyawre kendo machiegni kiny maka ono karo kiny machiegni chenro maka uono kae wan kae chenro mara rupiny wadagoyo mbaka kodi kae kotona kod weche mag somo mabende wadani wago kodi kawarango kama piny Kenya chomo e weche gi mag som mbalariany kod mago mag TVET. Nyakora moge jwang okinyi maka uono ka wadani wapenji ni to kama piny Kenya nitiere okenge ma piny Kenya osegoyo gin mag bero somo ta enya etat somo mago ma mbalariany kod kuonde tiegruok mago bende mag TVET. Tinende yudo ka jopuonjre mathoth yiero mar dhi timo courses mag TVET. Moko bende dhi e mbalariany ka wani mag ji giwegi gi mag sirkal. Kamirango ge kae nitie pek kod yot ma jonyuol moko bende yudo. En ikruok makare koso rem timo ikruok. Mane gima wadabedo ka watwak e okinyi ma kawuono. To ma okan kenda antiere ka kod welo mabende osechopo e studio kar ka jolonyo weche mag somo kendo jokanyo e sekta ni mar somo mabende wadamiyo thuolo mar mondo mi wachak go twak okinyi ma kawuono. Achako mana machiegni kod akan kae kod Peter Osumba ma en jalonyo weche mag somo kendo gisani en registrar mochung'ne nyithindo kata jopuonjre e mbalariany no mano Mazitek. Okinyi ma kawuono wantie kod kar kae achiel kachiel Osumba Peter oyawre kendo machiegni mosi oganda. Oyawre ahinya Kepas kendo duoko erokamano kuom chopo thuolo mar chopo ka. Amoso Ramogi duto ni oyawre kendo arwako we twak. Erokamano ahinya machiegni chenro. Kama chielo antiere kae kod jakanyo e sekta mano mar somo kendo jaket mondo e sekta mar somo bende kama entiere gi lony mare e sektas mopogore opogore. Kauno dabedo kode kaka warango sekta mar somo ta enya somo mbalariany kod TVET. Ni to ere kaka inyalo bere en somo ma piny kadhi malo kosetime yo machal nade. An ka kod Thomas Agutu ma wuod Asembo. En ka onanige wuod Asembo areyo an kona gimomiyo bedo kod iduto ka achiel kachiel. To moyawre kendo machiegni. Yawre ahinya. Erokamano nyikwara Mogi. Yawre uru duto kuonde ma untie kendo warwako we budho kata twak ma okinyi ma kawuono ni. Erokamano. Kamano ahinya. Kama wadabedo kae ka penjo ma bende waketo ka nyakora moge jwang wan gi penjo moro ma kawuono ma wadani waketni kacha e mbui kendo osebede kacha e mbui magwa mag Ramogi TV mar mondo mi yud thuolo mano marange kendo mara duoko. Wapenji kacha ka jopuonjre mathoth ne oyiero courses mag TVET kara mago mag mbalariany. En ang'o miyiero ma kamae ne otimre? Mana achiel kachiel kanya ng'en wadhido thuolo mano marango ni to watime e yo machal nade. Mano penjo ma kawuono kama wadhi bedo kodi kar kae ka waluwe kendo wadhi bedo gi thuolo mano mar ng'eyo ni to itime nade. Ang'eni ang' konwa mbele kacha ka waseyude ni to jopuonjre mathoth ne oyiero courses mag TVET nang'o ka ipimo kacha kod mbalariany ma pacho kae. Ang'eni gi gik mathoth nya Tom yana mondo mi achak kodi ka waduoko penjo mabende jopiny wasepenjo oko kacha. Iwona ang'o manyalo miyo kwan ma kamae bende biro kae katimre achiel kachiel. Wanya neno penjo no mondi bende mano penjo ma kawuono ma biro keto kacha e mbui mane en inyaorno ote machuok SMS line en 360 e Facebook bende waseketo penjo no duoko kacha to wadhi yudo thuolo mar somo ote mari kar kae. Jopuonjre mathoth ne oyiero TVET kar mbalariany. Ang'o nyalo bedo ni ne okelo yiero machalo kamano. Achako kod welo mane studio ka to kae to bang'e ang' wabiri nyakora moge jwang kama nitiere Thomas Sankum. Erokamano nyikwara Mogi. Penjo ma penjo no aparo ni osebedo ka wanene keta trend ma obiro go chakre higni 3-4 mokalo. Wasebedo ka waneno ka nyithindo mang'eny kata jonyuol mang'eny prefer nyithindo mondo odhiye TVET kar mondo gidhi e university direct. To aparo na achiel kuom maduong' momiyo ma timre nikech iyudo ka nyathi dhi e university kendo chulo pesa mang'eny. To TVET gimose bedo ka oloyo go university en skill based. Koro iyudo ka nyathi kowuok college to en nyathi ma oikore kendo onyalo dhi bochakie gire moro matin manyalo konye. To nikech Kenya masani iyudo ka weche mag tich koro ochopo kama koro ok ng'eny kendo jo university go bende kata kowuok to iyudo ka samoro ne en mob iwacho ni theory moloyo tich mipuonji tiyo gi lweti. Koro miyo TVET sani koro ji mang'eny
neno ni nyithindo mondo dhiye TVET ma ka giwuok to ka pesa moro nitie matin to nyathi nyalo dhi chako gire moro. Kendo aneno kamano bende en yo machielo ma wanyalo gerogo kata manyalo ketogo yore mag yudo tich. To nikech nyithindogo kochako gimoro to ang' nokawe ng'at achiel kata ji ariyo, ang' nyalo miyo kata create gimiluongo ni job opportunities. Koro miyo mane gima miyo paro ni koro miyo TVET yudo nyithindo mang'eny sani. Erokamano ahinya. Kendo wan gi ote mathoth. Ang'e ni gichako donjo mana sani. Ayudo gi kachiel kachiel e mbui kachiel koda ka SMS line. Peter Sumba kapok akawo ote makamagi ka wachako twak. Paro mane mentiere godo. Ang'e nyaketi kama tek mar wacho TVET kod mbalariany. Into in mbalariany. Tena bende ni giparo machal ma pod inyalo somo ne Nyakura Moge Jwang'o kinyi makawuono. Inene yo machal nade? Erokamano ahinya Cleophas. Bok okal matek ahinya nikech king'iyo mbalariany wacha nitie joma donjo ka biro somo somo mamalo ma degree, lakini nitie joma bende chake yore mag kar ka certificate kata diploma ka. Koro ka lure gi penjo mipenjo ni to ang'o momiyo nyithindo mang'eny donjo e TVET moloyo university. Anyalo duoko didek. Mokwongo lure gi king'iyo bende te king'iyo nyithindo ma 900 gi wiye mane otimo penj, iyudo ni mane oromo mondo donjo e university be nok ng'eny ahinya nikech ne wan gi ji 260 gi wiye. Koro mane mokasto kineno jomodong' nikech ng'ata modong' e buoye kanyo, koro onego bed ni donjo e kunde somo mag TVET. Koro mano nyalo bedo mokwongo. To mar ariyo bende iyudo ni jomodong' piny gi chon TVET gi nok ng'eny ahinya. To sani sirikal osetemo kamedo gi ma kanyo ngire mochung' ne somo chiwo duoko mag joma no dwaro nafas kolure gi duol mar KUPS to mayiero kosgo mayiero kos. To nowacho ni sani sirikal oseyawo thuolo mang'eny moingo 1 million ma ji nyalo donje. Koro ing'e ni nyiso ni gigi be koro to gibe koro kata kiwuothe gweng' tiyudo ka nitie TVET moko mochak kuonde ma ji yudre. Koro duokno mar ariyo en ni ginene kuonde somo gi nomedi, to kendo lendo mag kuonde somo gi mamiyo ji koro bedo gi ng'eyo ni gintie bende omedore. Mar adek to mana kama ne Jaduong' Agutu bo wacho ni to sirikal bosebedo ka jiwo ji ni kata ka bed mana ni kalo ni dhie somo e mbalariany to nitie to maybe ok iyudo gimi ni idwa timo e mbalariany tiyudo ka TVET time, maybe iyudo kata ka nafas momiwa mar kata kaka osomo mar nursing ni iyudo ko pong tete kata wan karo iyudo ka idwa somo degree to pong. Koro inyalo dhi ikawe kata gi e level mapiny eka mondo ibi malo. Koro mano e duoko ma anyalo wacho e gimomiyo kamano. Nyakura Moge Jwang'o bende kama intiere kanyo inyalo tudri kodwa wasikoni kanyo achiel kachiel. Inyalo oro ote mari SMS line oyaw, Facebook inyalo oro ote mari e page na mano mar Cleophas Oluoch inyalo yuda kanyo. Page mar Ramogi TV bende wantie kacha. Kamiore duoko no wadhi kawo gi twak e kachiel kachiel to ibede achiel kuom jogo machiwo twak mana kama wantiere kar kae. Thomas Agutu kantiere iri ka wadhi nyime kod twak. Nitie gik mathoth ahinya matimre. In gi sikul mano ma itayo. Kirango kanyo Dominion Model School mano Mandhiwa. Kirange utiego jopuonjre mar chieng' moro bende obed jok moko manyalo loso tije ne jok moko. Igni duto ma skul osebedo kadhi. Maka musechope. Un gi jowu musechopo e secondary gi yero pathways magi to gikone iwacho ni gin gageta mar dhi kanye. E mbalariany kata kuonde tiegruok mamoko. Ukono gigang'o e kinde ma ubet kod gi piny niero koro wago mbaka mar somo. Nikech gini wachre ni chako piny. Oseso gini wi jonyuol gi nyithindo ni kama ng'ato nego chope en kanye mbalariany. Ko gichopo mbalariany to in ng'amurem.
kendo ok onego winji kamoro amora ma ji lose. Dipo ni mae adier koso ma en gi paro mopogre. Achako kodi to kata ng'a winji Peter ben. Erokamano. Aparo ni ipenjo maber kendo wan jok ma nigi skul ma nyithindo ma pod a piny nitie kaka primary kod junior high. To gima goyo erokamano maduong' mokwongo en ni gimiluongo ni CBE makoro biro sani. Iyudo ki en learner based or skill based. To gini prepare nyithindogi e yore mopogore opogore. Matiende ni nyathi ka piny ne anyalo wacho ni sirikal nyaka beni nobedo piny bong'iyo kata joma noloso new curriculum nobedo piny bong'iyo ni wayudo ka ng'ato ne nyalo dhi nyaka university. To kidhi nyaka university to samoro gima ni idhi miyi ni mondo itim ok en gino manyalo dhi konyi e yo makare. Samoro ok en gima ne talent mane in go. To sani kaka gia piny wamedo encourage nyithindo sama kama pod ginie primary ka. Kendo wamedo iyudo ka nyithindo hero somo. To nikech samoro nyathi nitie ma ok samoro berie gima isomo gi wich to ok tim gi lwedo. Wan gi very good example ma nyathi mwaseneno motimre kamano miyudo ka kutere e oko gik midwa notim gi lwete kata itere pap sports kama tiyudo ka en number 1. Koro gima wanyalo wacho ni sechegi gima wawacho kata watemo mondo wa encourage ni nyathi ka nyathi obed ni gima onyalo timono osome asoma kabisa makata ka en mpira makata ka en tij tedo nyoro nye wadhi mondo wache wechegi gi kama iluongo Kenya Utalii College mondo wane kaka nyithindo pod wanyalo medo ting'o nyithindo malo kuom molojo mohero tedo molojo mabro hero weche mag tourism e Kenya ka gidwa timo courses ilago kech nwayudo ni there is a gap miyudo ka ng'ato somo nyaka high school kosetiko korka wacho ni odwa dhi somo gimiluongo ni tourism kata hospitality management. Koro wan kaka school Dominion Model School waseng'iyo ni nyithindi chako wuogo mana piny ka. Kendo gino I'm sure ni gimoro higni 5 mabiro wabro neno fruits mag CBE ma sirikal koro nokelo ne nyithindo mondo otimni compared to kaka ne wan chon. Miyudo ka isoma wan nosomo gimoro ni Vasco da Gama tindo konya kata katimo gima timo. Koro aparo ni somo masani obiro maber kendo wamedo encourage nyithindo ni ng'iswa ne kata jopuonj bende konyogi mondo gi identify gima ginyalo timo kata talent mar nyathi ma ka nyathi koro dongo tiyudo ka obedo effective ni society kama owuokie kata kuom modhie tich. Koro miyo an gi geno ni kata challenges nitie matin kacha gi kacha to watemo kabisa mondo chieng' moro achiel gima jopuonj puonjo nyithindo gi sani nyalo konyogi e higni mabiro. Erokamano ahinya. Peter Osumba, mbalariany ma bende intiere mar Mazitek orango weche mag teknolojia kendo kaka inyalo rang ni keto lony manyasani kendo itiyo kodgi e piny mano ma oganda odakie. Nitiere gik mathoth ahinya ma oganda lose. Achiel kuom twak mana bedo godo juma mokalo nitie kod ambassador mano ma Switzerland Nairobi kae. To gino mani penjo maduong' en niya, ng'ama suko wich Switzerland nie ngas maromo kod ng'ama daktari kirango weche mag osara kata weche moko mathoth. Jasuk wich Kenya ka ibokoni ni jasuk wich ka odhi somo town kata kakisuko wich to wuok osara mare ok dirang kata en moro madipim kata gi daktari. Joka orango kaka ginyalo tiyo kod technical courses, technical knowledge mano magintiere godo mar mondo megigero uchumi margi kachako kod jogo mantiere piny. Bende paro nyaka sani wasebedo kumoro ma wanyalo nyayo ng'ama wuok e mbalariany to dhi e tich to kichak puonje tich kendo.
kama ntiere ka nikech mane pogruok manyedhore lela kalka ang'wane gi ote joneno mathoth wacho ni ng'ama wuok e mbalariany wuok dhi mbalariany chako puonji tijno kendo manyien ng'ama wuok e TVET en e TVET otiyo en e TVET osechako kare en e TVET ondiko jok moko tich uchumi mar piny igero kod kuonde tiegruok ma kamagi kama wantiere Kenya biro wasego kan koso geno nitiere kaka Misaguto wache karka wadhi neno geno tok CBE ka osetieko program magi duoko erokamano wachno to osewachre en gadier mare to kendo en gi kuonde moko mabende adwa lero mabe pod ok oler maber ni ing'eni sana kanwa chenro mar somo man waluongo ga ni 844 cha kane wa kisungu luongo ni wan implement kane wachako time apani ne idwaro jok mane nyalo dhi tiyo e ofise ndalono lakini piny oselokre to kata king'iyo somo no maber bende kaka ne kuonde somo be noko king'iyo no gitime kaka nonego bed gitime nikech kata king'iyo art and craft ne nitie lakini mondo ipuonj art and craft nitie gik mang'eny madwarore molo kipuonja nyithindo commerce kata gik theory moro ma japuonj dhi mana puonjogi to gitiekre mana kanyo to gitimo penjo gikalo asto nwaketo wach kalo mar penj ni be mbele ahinya ineno kata ka momiyo wabedo ga gi shida mwa jawuoye ga samari za penjo duogo cha ni ji kaka king'iyo wang'ni ji 1180 ne iwacho ni penj gi no kwal koro nyithindo go ne duoko gi no kowuok maber koro ma kendo gimo osebedo ka timore koro kiwacho kwa keli pio gimi penjo ni to bwa golo jok moikore ne tich anya wacho ni anya yie kendo anya kwer kalure gi kaka daduoke nikech iyudo ka lure nitie kuonde somo ma ose neno thuolo ni mose loso thuolo ni ma kata kapok adonje CBE ma sani wasechako ikre in fact emomiyo seche moko jaranga to jayuda nikech ncha wachuo wa ahinya wach mar wambe ikre ne nyithindo nikech odong' mana higni 2 kendo to nyithindo gibiro to yudo ka nyithindo seche moko biro gi somo mambele moingo kata somo mwachako go university ka koro e gimo bedo kwa timo koro gima university timo kata king'iyo koro kawacho mana kuom ranyisi gima timo en niya nitie gimoro miluongo ga ni industrial attachment dholuo akiani wabo luonge nango to lakini ma jopuonjre mabiro koro mondo ne kaka itimo tich mano ma gisomo koro so japuonjre kose somo mochopo higa mar 3 to koro odonjo e kuma onego bed notiye ma kata ka en nosomo nas to koro odonjo e hospital to ng'iyo kaka irito jotuo koro gimwa temo timo en ni wamedo gi chon ng'enyne ka ing'iyo to gini ne en ga mana achiel idhi kuom dweche 3 kata dweche 4 ma onego bed ni oko titime alafu iduogo lakini watemo mede ng'enyne koro wakete 2 nitie michako kapodi ne higa 2 mondo ing'iego maber to gima ni chako timo ni bene gima chunyi ne nitie adier to koso gima ni pare wi ni gima dhi yudo kumi itime gini ma kata ka in ng'ama ne odonjo ni idwa timo IT nikech maybe IT ni niwinjo ka ji wachi anya ji ohere ahinya koro kwa mi kidonje class tine ibineno ni to IT ni be en gima inyalo timo to kaponi in gi chich moro kochopo seche ma koro waterie ginene mokwongo waterie kar tich mokwongo mano bro confirm ni to gini anyalo time ma deliver kondika koso podi then mar 2 kendo confirm ka koro chiegni donjo kuma ji tiye ma in fact ka wan to koro wakete mogik yani time to idonje tich ma kabe ni dhio attachment kamoro to jogo hero gimitimo ginyalo koro kawi kanyo kata kichako donjo gima waluongo ga ni internship ma seche moko ichulo kata ichuli matin kata itima as kuwo kanyo tinyalo donjo tich koro aparo ni gigi magwate kaka TVET to gi mbalariany magwate koro gima wanyalo timo maybe kaduoko kanyo ni onego bed ni wamiyo jogi
gima jo kisungu luongo ni exposure dholuo kani wanyalo wache nago ong'eye gima dhi nyime e kuonde tich kapod en e iye ka waweyo kita nyithindo gi somo ma theory ma gik mako giwich gima kamaga giwich to kochope sach penj to giolo to giyudo grade maber asto koro ka giwuok oko ka to koro gin gima ginyal timo kamano erokamano ahinya. Tom, be iparo ni wayudo jopuonjre mawuok oko moikore ne tich itemo mule matin sama ne duogo penjo mokwongo cha adani mondo mi warange go ahinya nikech mbalariany kirango ma pinje maoko iwacho ni gine centers mag innovation kata mag kelo lony manyien lony manyasani research motime mbalariany ni gimoro ma piny kao gi pek madwarre pinywa mar Kenya kama ntiere sani gin gik moko mwatimo mana magotese ji okal piny ji wuogo dhi research mana timo mar kaka inyalo tieke an kuom ranyisi mano nango kaka itimo iwacho ni snake bites mantiere Baringo ere kaka inyalo tieke mano report mana timo mano mar radio ikireno kaka research mano timo koro moko ntiere mathoth mitimo wacho ni timo Vasco da Gama gini iwacho ni sama in ka ipenji ni ati Karandusi ni Agilgil ni kure mano ntiere piny kucho tiduogi penji ni koro koni ng'ama ntiere mbalariany China ipuonjo kaka nyalo loso tielo mag nyamburko manyalo kalo ndhiwa ndara chaka koselose manyakalo ndara no maber mochomo Dominion ma ok otuch mane gimo focusing na dek kotieko to baso yude to kete oke market gima kamagi bende waneno kan timore e pinywa ka koso depo ni endok chien machal nade ma pod wantiere godo to nyalo kale nade. Erokamano aparo ni aduong' Leopas gima wacho ni ka wanyalo implement gimiluongo ni skills based ma iyudo ka kata ka en skills based university pod bera kendo gik magitimo bende beyo gima neno ka nyalo bedo ni wapogre an kane adhi China to gino natemo pinjra ni to ang'o miyo jopiny ni iwacho ni pok obudho ahinya bende kane gi joma dhier to sani koro iyudo kuma China nitie kata kama Amerika oyudo ja China to gibuoka to achiel kuma gima nayudo ni iyudo ka tok ute mwadake na koro kuonde mwadake dala ka tok utego ng'ato ka ng'ato nitie gima timo kanyo miyudo kata gik moko sani jowa kao makelo kagi ng'enygi ilose tok ute ginene mag jo China gi to en kamano nikech gima wawacho cha nyathi nokwongo koa piny nitie gima nohero timo makata ka en weche mag loso kompyuta gi ema oyudo ka ohero gik madhi gi kompyuta to chaka somo gi sani dong koro wan gi computer lab e primary school to wachaka puonjo gi ka gin gi that stage to odhi e high school kama ne gimotimo ai chiemo donje mbalariany jo mbalariany gi bende tiege lakini itiege to iyudo ka imiye bende practical oneno gimoneno gi wang'e kendo otimo gi research kata ketimo kata koro some mbalariany to en gima nochako timo chon kohero makata kaponi en ng'ama no tij lwedo moro amora ma nohero timo kata na weche mag yien en ng'ama nohero mana yero weche mag pidho yien koro iyudo ka osomo gino ma kochopo mbalariany koro osomo mana kaka ere kaka ka ng'ado kor yien bakawo moro bachaka kete kore to gini biro dongo maber koro ng'ani kawuok e mbalariany kata ichiwo mana kode gweng' to koni gweng' machotwo madwa loke obede green to nyathine yudo kochimo kendo mano gima nohero makama kimiye opportunity to bende yudo ka another thing ma bende konyalo konyowa en ya kwaseyudo nyithindo gi talent ni ng'ato nigi gimoro ong'eyo monyalo timo bende support waketo ni yudo ka sama osewuok modhi chako gir moro matin ng'ato samoro weche mag ohala sana neno ka nyithiwa ka yudo ka nitie mana sache ma otergi e duka duka no mondo bed gi idea ni gimoro be nitie ni ginene buying and selling miyudo ka nyithindo moko koro seche ma gidugu kama gituge to gitugo tuk an ayawo duka
odhi okawo mana gik moko. Nyathi ilano ichako neno ni mae chamoro chiemo nyalo bedo ang'o, ng'at ma ohero weche mag ohala. Koro pare nitiege chakre koa piny ka, to chieng' moro kodhi to dhi osomo business. To business mosomo ni ok osomo asoma ni koro onge gima onyalo osomo. To osome kohere. Aito ubende make sure kaka ka anyalo wacho ni jopuonj nyaka mantie mbalariany. Onego bed ni wabedo ni owacho wachi gine owacho luongo nang'o attachment monego bed ni jogi timoga. To samoro attachment mitimo ni bitim attachment in the right field, mane iyudo ka en gima chiemo moro nyalo, nikech aito onego bed ni gimoro amora matimore chakre gi iluongo nang'o gima nie wino en ang'o, perception moro ma in go ni to gini ang'o mitime, ma kiwuok kuro tiyudo ka nikech the education system masani wan go e Kenya ka, wayudo ni nokelnwago kata gi jo British manochako. Ayudo ka koro ng'ato en odhi e skul kata en e mbalariany ka koparo ni it is all about chiemo moro omiye certificate ago ka. To oonge gi paro moro ni gini adwa somo gima kawuok tadhi solve that problem maka. Maneno ka ni oko kacha. Koro ka jopuonjwa nyalo medo dhirogi magi bed ni ging'eyo ni somie gimoro ma kiwuok oko kucha tidhi bedo solution to the world. Idhi bedo ng'at manyalo konyo piny. Ok ibed ng'at ma dhi timo ne ji certificate ni an gi degree. Awanya wacho ni gimoro ka. Asebedo a business for almost 20 years. Higni 20. To anyalo wacho ni molo e tourism industry. Miya ng'amoa Kenya Utalii College gi miya ng'amoa Nairobi University School of Hospitality and Tourism Management. Aweni aweya ja university mokwongo kata the first shortlisting akao jo colleges ma piny ka Nang'o? tok nikech ng'ato boko ni akawo higni 4 higni 5 adhi attachment otende madongo asetemo iyudo ang'o matimre ka gibira ni magidonjo magichako tich. Jadha inie another training nyaki train gi kendo masamoro may take you kata mana 6 months 7 months to inie employing ng'at mobiro bi luoro na dier ng'amo kawo higni mang'eny kamae mobiro man gi degree. Koro to ng'ama iyudo koa kuonde colleges ma piny gi to gin very practical. Matine ni sami yudo ka gin gi abe nase research to yudo ka jogi nitie atia time magine class to nitie time magin oko kucha ma college kawo time magiwuotho kuonde kata ka en tourist site kata ka gin our national parks kata ka gineno gigi wang'i samoro yudo kitero kata mana airport gitiye. Omera ka en ng'at mowuok mobiro oko ka kapo ni nitie gimoro minyalo ng'ise ibiro ng'ise for 1-2 days to modong' tiyudo ka en ge wiye kendo gik midwa ng'ise go yudo kong'eyo. But jomo ng'eny gi jomo wuok e mbalariany kata ok ni gin te lakini ng'eny gi nyaka ichak ibed ni ng'ama ichak iwuoyo kodgi ichak itrain gi. An na employee kata moro nobiro utimo masters hospitality management na puonjo for almost a year. Koro chakre kanyo yudo ka ji mang'eny wacho wachni ni joma kata kuonde kaka yudo ka technical colleges bedo mabeyo kata moloyo ng'at moa e mbalariany. To mondo gima kamae jo employers mang'eny owachi nyaka koro mbalariany ng'i maber ni ang'o matimore kata ma ginyalo loko e training margi manyalo miyo nikech university iwinjo ka kata mbalariany mang'eny iwinjo ka ng'ato wacho ni lecturer donjo to miyo kuonde modhi somo kata gik modhi ama o dictate
gik moko ariyo adek modong' ng'eny gi in emidhi research. Ing'eni ng'ano we iye mata. To ng'ama puonji to kosepuonji to goli oko kacha ni koro wadhi tim gicha kaka onego bed ni time. Mabek sama joma technical colleges gi iyudo ka kaka joma nie sector mantie bende mar tourism iyudo kikelogi bedo kodgi kata kuom 3-4 months eka gichak gidok koro kendo kata ka koro gibeyo chiemo ruwa nyalo kawo ng'ato. But gima temo wacho ni wang'i matut ahinya gima timre university nyathi ka piny to gima onego ketie wiye onego ketie winje ni ok idhi kacha ni mondo ikram gimipuonji chieng' moro kiwuok oko kae tibiro gi pepa moro maduong' ni first class honor degree, lakini kikoro ketie field mane somono tich mitimo kan first class. Koro yes. Erokamano yato Magutu, kendo ilera yo makare. Wan giri kendo Peter Osumba, wan ka gi jok mosea school gibiro ginoko training machielo dwarre, oganda ka othuolo malach ahinya. A graduate an gi first class e weche mag fwambo to studio pok nanyono kantiere school. A graduate e weche mag communication barua manandiko mogik ne en madhi ng'iya girls kane secondary kata man ka pok ndiko bende kama gintiere atiyo gi ng'iya girls kaka ranyisi. Nitie moko bende mantiere kae iwacho ni da bedo engineering class ya teme ndi mitieko to nge workshop mora mora misedhi kata misedonje kata maber. Deponi omenda miketo mamalo bende ma itiyo godo madha pi wuok jonyuol pod donga kapod kale midhiero magintiere pesa to giketo ka gintiere oko nikech ang'ene sano odabiro kama no moranga kaka inyalo kony jopuonjre madonjo e sikunde mag tat somo mbalariany kod TVETs to omenda gi bende gionge godo. Bende university funding model bende tiyo, jonyuol tiyo gi pesa mathoth, chak school be chak tiyo gi pesa mathoth timo training to oko koni okoti. Erokamano mana yegi gima wacho ni to akawe kaka puonj monego bed ni pod ajiwo gima nawacho mbele cha ni nyithindo to sekalo koro kuonde tiegruok makoro kawacho mani maybe kaka ok kambalariany ema koro nyaka ng'ini nyithindo gi somo magitimo en somo mondo konji oko. Nitie gik minyalo change mang'eny ka kawo ranyisi somo manitimo ni wapuonje e mbalariany ma Thika. Koro hakikisha ni nyathi kodonjo gimotimo nyathi kodonjo university mokwongo tere odhi honest pok osomo kata tere odonje studio one kaka studio chal mokwongo mano ng'eni kara ji ok kawga tiso e TV kaka ne waparo kwa tindo cha ging'eni nitie kaka lendo ni wuok kachiel kowuok e studio kodonje TV. Tere nafas odhi kar lendo ka koro kani ong'i mokwongo koro pache kaka ne Tomo wacho ni nyaka wadonje walok pach watim gigo maloko paro kaka ne itimo gik moko chon nikech kaka wasewacho ni foni ne en mana ni kal nyathi okalo asto gimoro ma bende ok wang'i mbalariany to gi jonyuol monego bed ni wajiwo en gima government no okele iluongo ni career services office onyalo konyo janyuol be sani nyeji janyuol be wakik wadhiri nyithindo ahinya kolure gi gik mwaparo kaka nyathi wuod jirani moro yando somo gini koro gini en wuod ng'ane engineer wawero wach daktari king'iyo kaka Dr. Alice Waume Dr. Waume mochung'ne Agnes Waume mochung'ne duol mar KUPS yande wacho ni nafas te koriw Kenya ka manye omi KUPS mondo orwake jok madwa somo daktari ne gin 6,000 kende 7,000 lakini jok manyicho oro barua kadwaro mondo kawgi
ne gin ji 600,000 60 gi wiye. Koro ang' ikaw ng'ato gi weng'a, nyiso ni onego watiega kaka iko nyithindogi e gik magidwa timo. Wang'iyo gi kochakre mana gi kama gi primary, nyathini nigi hawi mane ma Nyasaye nomiye, waluongo ni talent, monyalo nyayo gi somo mondo odhigo maber. Koro ka nyithindo donjo kambalariany, gimonego watim mokwongo ni onego wachak wamigie nafas. Kik wabed abeda haraka gi rwakogi e klas. Wamigie nafas miwuoye kodgi kaka wan gi johocho e yor mar somo ma waluongo ni kisungu wacho ni jok ma career counselors. Wuoyo kodgi, wan gi wigi 2 kaka koro kakao ranyisi mar kar. Wan gi wigi 2 ma nyithindogi pok gidonjo e klas. Gi tudore mana gi jok ma gi migape mopogore opogore, migawo mapuonjo gik lendo kama, wan gi migawo mapuonjo chike, law school, wan gi jok ma dwa bedo jopuonj. Iwuoyo kod kamano, iwuoyo gi jogi teto e kaka koro nyathi e pache neno ni to anta nyalo dhi maber e laini mane. Then kodonjo e klas, ipuonjo gi theory, lakini gitudore gi ng'at matimo gini. Kaka wajiwo jok mapuonjo e mbalarianywa ni in kipuonjo lendo, ne udhi e skul gi Cleophas. Tinde piny olony, ok ochuno ni Cleophas nyaka bi e klas ma uwo gi jogigi. Watimo kata gimwa kol tudore gi mbui, Zoom. Omiyi kata nafas moro sama puonjo broadcast, ami nafas moro mar dakika 15 iwuoyo gi nyithindogi, to nyithindogi neni to interact kodi, koro giwinjo gima inyisogi gima dwarre mondo gitimre. Ma ging'e ni jomodonje somo mar fwambo ikayo ni kwa wuoyo gi nyithindogi, ng'enyne gidonje nikech gidwaro nene TV. Gikia ni mondo ichop ka nitie gima dhi nyime e jikon, kata sama wabet kani ji mang'eny onge TV ka, ji mang'eny loso lendo mwawuoyeni. Koro mano kagi ginene, kagi ng'eyo kamano, to chako iko gi gima gineno mbele. Asto koro gima na wacho ni limbe mar kuonde mitime gigi, limbe alimba kapod gisomo, alafu koro donjo mar attachment. Asto gik moko kaka somo itimo beti opogre, kaka wan gi gima iluongo ni jokisungu luongo ni capstone project. Kar mondo indika theory e gima waluongo koro ni project ni. Wawach ni in isomo lendo nitie gik mang'eny, nitie broadcast, nitie wan gi digital, wan gi print, to film bende tiyo tudre kode kama. And kata animation cha pod ok owere kod mabor ahinya. Koro in idwa timo project ni kanyo, wacho ni an adwa timo film. Sawa. Ichako kolure gi ndike, iluongo ni script. Mindike koro mae gimutimo ga to lecturer ng'iyo ga gimutimo kudhi nyime kuchopo giko mar somo ma waluongo ni semester, bang' dweche 4 tichiwe. Onge gimindiko kendo bibro bed piny ni ndiko stories, idonjo idhi e mbui kawo gik moko mabende kata in ikia iketi astimiyo lecturer ni asendiko. Koro giri mitimo cha, asto gini nyathini kabiro rango tich ka, wan gi gimo miluongo ni portfolio, okete kanyo. Koro ok riwach ni awacha ji ni an anyalo lendo, inyiso ni an natimo film mae gima natimo. Iwacho ni don't show. Watemo laure gi CBC no, watemo ng'ado wiye chon. To an mae gima natimo, to gazet bende en gi extract oro mopo ka jo gazet oketo ne kamoro. Mano bedo ng'ado, bende onyisi ni chieng' moro be naoro na ndiko gini, to naoro to nokaw. Koro aparo ni kwanya timo gi kairago, to nyalo loso kama osekethore ma koro wachore ni joma wuok e university gina jok ma nigi barua. Asto ing'eni university kaka na ng'isi at 44 cha, ja university dwa ni en kowuok to yudo moseikore. Asto bang'e dwe achiel chako rwako suit mari. Oneno
kom Cleopas Cleopas. biro bete direct Odano rundre kanyo to madh chai. Koro mago wanyalo loso. Kwa loso go mago to koro loko pachgi. Kamano. Gima iloko go paro ni nitie gik mathoth ahinya ma pod donjo kar ka. Adana kawo ote moko madonjo kar kanya kura mo jwangi sani mar mondo mi wakaw paro mar mag jopiny okoni kacha ni nyalo orno ote machuok SMS wa en riede ka uchiel no Facebook wantiere live Ramogi TV, YouTube bende wantiere live. Yorno ote mari ni to university ka gi TVETs in gi paro mane gi thoth anga soma nyalo sani kato bange moko ngakaw bange nitie Freddy Freddy Babaliz owacho ka ni sani mondo yud tij andika to nyaka ing'e ng'ato Amigola Soya mabe inyalo dhi chimbli. Koro Polytechnic konyo e tije lwedo, yani self employed. Wacho ni adok kulumoyo tigari osadok aya mano josia erokamana ahinya. Onyango Vovaik wacho ni Cleophas sani king'iyo malong'o tije andika tin sana kendo dwaro mana ng'eruok. Pogruok en ni ng'ama ni kod tiegruok mar skills nyalo konyore mapiyo kata mana e yor yudo tije mago mag lwedo kata chako ohandi. Geno ni urango gi kanyo mangu nyalo duoke welo mane studio ka Abdullahi Imran bin Omoth. Imran erokamano kuom ote mari wacho ka ni TVETs sani ni kod chiro moloyo mbalariany. Atamalo maduong' jogo mutieko mbalariany onge tich. To jogo mutieko e TVETs ni kod tijegi. Erokamano. Alex Owiti wacho kama: skill based careers becho moloyo white collar jobs. Ma debate moro man ji ningo primary. White collar jobs better than blue collar jobs. Ero koro gin ka wacho ni skill based careers are better off than white collar jobs. Wacho ni kinde moko chien wacho ni Talo Oil ne manyo welders mar mondo miuti e pipeline margi. To wacho ni onge ng'ama ne giyudo. Mae owacho ni nochuno gi mondo mi gigol joma tiyo tijegi ma oko mondo mi import the labor. Wacho ni recently Australian Embassy bende ne manyo skilled plumbers. Wacho ni tijno ne chulo omenda maromo kata moyawo 200,000. To wacho ni mane gimomiyo skill trades are becoming more lucrative. Kata ineno ka gibecho ahinya moloyo gima moko bende mantiere. Erokamano ahinya Alex Owiti. Mane wacho ni mano Duke of Nyando. Ndira Morris wacho kama: choosing skill based careers is the way to go for our nation and economy. Ndira Morris no japuonj. Erokamano ahinya Ndira kuom oro ote mari. Dorothy Adhao wacho ni morning wadwa tinde tije mawachore ni tije modhial kata white collar jobs gi ok yudre e Kenya ka. Somo dwa bari ndasi kasto bang'e TVETs ber nikech inyalo ndikri wuon at the same time indiko nyaka ji. Nyasaye okony jowa duto masomo somgi kik chal kanono. Erokamano Dorothy. Brenda Felicitas Uchieng wacho ni TVETs are the best. They don't cheat in exams. Mano questionable. Mano paro. TVETs are the best. Wacho ni ok gikwal penj. Aya. Wacho ni then ipuonjo gi skills at TVETs than in university. Debate ni again inte kaka osumba ng'iyo gi kachiel. Odaloko jogi te. Mondo ka gidhi te. Awithi Evans Odhiambo wacho kamae: moko gin koso ng'eyo kaluwore gi kaka KUCCPS opango mbui margi mano mariero kos. Iyudo ka iwuok kar degree to TVETs ema luwe as alternatives. Moko bende koso chopo e rang'iny madwarore e kos mano magigombo timo e degree nomiyo giyiero TVET mondo mi gichop lekgi mano mar timo kosno. Wach mangima ahinya. Ote mar engineer Juang George: courses mang'eny mag TVETs gin hands-on manyalo miyo indikrigo tich kendo gidwaro points matin as opposed to mbalariany manigi courses mang'eny courses mang'eny gi dwaro tich mano ma indiko e ji bende nitie.
Jennings Abele wacho kani economic growth requires skilled and adaptable workforce. To wacho ni TVETs is the heart of building one. Wacho ni mondo mi ibed kata kod thuolo mar bedo gi minyatimo ma practical kalore kod skills ma intiere godo e career mopogore opogore mano e future kata kama Kenya onego beni chomo weche go mag somo. Wacho ni equipping young people with the practical competencies needed to thrive in a rapidly changing world. Watching the world of education in Kenya, the future of education in Kenya is skills driven, and TVET is leading the way. Good stuff. Mano kama entiere kanyo ote gi thoth ahinya kama gidonje kar kae nitiere ote machielo modonjo kae mara Hilary Onyando. Hilary Onyando ote marianga duogo do bang' yweyo mabeda dhi bedo ka mbele koni to sani wawinjo gi kachiel ka wawuok e mano ma Peter Osumba ne wacho. Tom Agutu inene yo machalade mago pach jopiny wicho kanyo mokwongo gima gimedo siro en mana gino mabendo osebedo kae ka wawacho to gigi duto wacho ni dwaro omenda kama gintiere. Jopuonjre nigi thuolo magi mag donjo sikul, moko bende yiero kos mapiny nikech ok gichop malo kama gintiere. E ngimani te kama isebedo ka intiere ohala to bende in e sekta mar somo, nitie jopuonjre mathoth mosekalo e lweti. Thuolo magi mag yudo tije osebedo ga yo machal nade? Tainya iwacho ga ni kok yudo ng'ama ko badi skill mari ma in godo nyalo usi maber kata ka ng'ama ko lweti obiyo mak lweti ka in gi gimoro kiko mak lweti ka in iwuon imako lweti tidhi bedo wich kuote ng'ama mako lweti muteri kamoro kata ka en ng'ama dami attachment kata internship. Pero kamano. Mokwongo kachako gi anyalo wacho ni opportunity ma ng'ato nego yudi mondo bedi no nyalo dhie kata TVET kata dhie mbalariany no bende osebedo ka dok piny. An ka wuoyo kaka jalno mosebedo gi foundation miluongo ni Nyogaya Foundation mabedo kang'iyo weche ma nyithindo kaka nyithindo nyalo dhi sikul. Wasepuonjo nyithindo mang'eny moloyo gichiegni koro 500 ma osekalo e lwetwa e high school. To gima wayudo ka thagruok mantie en gimiluongo ni chan, poverty. Nikech nyithindogi inya yudo ka nyathi riek, kech mano be challenge ma nyaka wawachi. Nyathi riek to kaka ochop no nyalo donjo e college mokwongo gin gik ma miyo nyithindo ok nyal chopo e samoro e mbalariany. Awinjo ka ng'ato wacho ni moko koseng'iyo school fees modhi chulo kacha to koro yudo ka pek tai to duogo ang'o odok ni dhi e TVET lakini no qualify no nyalo dhi e university. Koro magi osebedo bende thagruok maduong' ahinya ne jowa. Taparo ni nitie kaka wanyalo timo bende mondo wamed dhiro nyithindogi ochop ni ginyalo dhi tiyo tije ma gihero kata mana TVET go. To kidogi yudo kendo ka nyathino osesomo bosetieko mbalariany makoro nego beno dhi timo odhi yudo tich mono nego beno timono manotimo kata manosomo. Gimokwongo anyalo wacho ni mbalariany obiro mang'eny. To ji bende nyithiwagi bende anyalo wacho ni sani ng'eny gi koro somo matende ni kama demand nitie iyudo ka weche nyaka bed ni kakolo weche makoro donje maricho gini weche mag corruption. Demand mag kata modhi malo mag manyo tije omiyo koro chopo kama tich koro dwa dokie wach mar ni ing'eng'a makok ing'e ng'ato to iyudo ka in mi qualify ng'ato nyo un go college kata ng'ato ne ni e TVET to in ja university iwe ng'ato weyi nikech ja kata dhok moro to ng'at machielo dhi okawo to nok oyudo bende kata qualify ne tijino to nikech ento noyudo kong'eye. Mano en achiel kuom challenges mamiyo nyithindo kata jowa ok nyal yudo tich yo makare. Mar ariyo anyalo wacho ni
opportunities gi bende onge. Koro ji mang'eny ma colleges golo kata mbalariany golo, lakini ka gichopo oko ka to giyudo ni no vacancy. Mr. Agutu, ang'o miparo ni opportunities gi onge ka dipo ni mane gima timre? Jok mosedongo muti mantiere kuonde mag tich, ok ase joma dongo, to en mana penjo. Retire mok gidwa dhi, koso colleges miwacho ni golo jok manya ndiko ji tich gi, ok gol ji moromo mar ndiko jo mbalariany, nikech koro chal koro kama gidhiye. To bende jo mbalariany be koro giwacho ni ero mbalariany ok oda puonjo gi kendo, opuonj gi mane skul kama gintie giwuok ok gitim tich. Bas, kama iwachono, nitie gap moro ka. Nitie jomoko mane ok otimo gima ne onego bed ni gitimo. Koro gino biro mana ka mtokni moyudo accident magi pile up. They keep on. Matine ni ka ok akiana wach ni en sirikal, akiana wach ni en piny miluongo ni Kenya, kaka koro wane Kenya ni. No ko make sure ni joma ne ni university last year mono tieko, this year onego beni ne giseyudo tije kata onego beni gin kamoro. To pare ni jogi no koyudo. Joba this year kendo samoro gidhi yudo. Ai next year bendo kuboyudo. In the next 5 years jogi itero kanye. Gima timore ni nitie joma nok otimo tijgi kata nok oparo maber machakre gi jotendwa. Jotendwa to moloyo ma onego beni koro duogo piny ka, to mane gimomiyo wawuoye wach mani ka wanyalo temo mondo wa promote industrialization, mondo wabede gi kambe mang'eny kaka jo China. Iyudo ka ng'ato dwaro mani mondo yawe mare. To ka wayawo, ka ginyalo bedo ni ng'ato nyithiwa gini go opportunity mar yawo gigi, ng'ato oyawo gire moro oloso rete, ng'ato bende yoso computers, ng'ato bende en oyawo mnohala, tiyudo ka okawo ji ariyo, okawo ji adek, and then wawe kuru bedo gi mentality mar ni nitie tije moko molo tije mag lwedo. Ni yudo ka nyithindo mang'eny dongo ka paro ni nitie tije moko maricho moko nya timo. Kendo nyalo kweri ni an mano tich moko nya timo. Kaka somo malich ni. Iwinjo? Gimoro ma ni inyalo yudo no mako kwer ni ogine nego to puro. To king'iyo malong'o tinya yudo ka jowa kata nyithindo mose amua modhi nyaka dala kata kok dala to dhi bo ng'iewo lope moro. To timo gimiluongo ni farming. Aseneno very young people sani mawuoye wach mar iyudo ka oyudo kata mna ka jado ka nitie lope madongo mane iyudo ka jomoko ng'ato nowa university to kuna ni an kana university na somo agriculture, koro katieko tadmanyo mna lowo to chako puro kitungu, tiyudo ka pesa mang'ani kata kijana ni yudo in a month en pesa mok nyaka ta chule kapo ni ne beno no dhi timre nade no dhi ni mondo koro mentality maka magi ema ka wanyalo loko matene ni wabed jomohero tiji lwedo. Tiji lwedo kwasehero to wabende kendo wadhi konyo economy mar Kenya mondo bedi ni nikech kikawo ji adek, ng'ato kawo ji ang'wen, ng'ato kawo ji abich, ng'ato kamano tiyudo ka wa absorb koro ji mang'eny makata ka gigine to koro giduogo gitiyo. Koro weche mag ni wakoso tich bede maonge, to sirikal gi our leaders bende koro konywa kata kony joma temo ilago miye rieko kata kaka dotim kata sources maginya yudogo capital magi boost go gima gichako. Erokamano ahinya Mr. Agutu. Peter Osumba, ndiye ote mathoth madonjo kar ka ng'eni moko ni rango gi kendo moko ni yudo thuolo mano mar ndiko. Thoth jogo mondiko ote magi wacho kata ni skill based mane yo monego bed ni jiluwo kendo mane kama Uganda bende ntiere. Ndira Morris no wache kacha, choosing skill based careers is the way to go for our nation and economy. Gino nyondo gik moko ariyo. Ndiye ote ma Alex Owiti bende wacho ni ro kata ken gi skill inya bed employed. Skill podi nya bedo kata ni ndiko jok moko tich. Wacho ni ng'ato iyudo ka tije golo oko mondo bi Kenya, to Kenya ka pod un gi skills ma utiege mbalariany kanyo bugolo ga skills moko utero oko. Sani winjo nitie kazi maju
mano mitimo kod ministry mano ma foreign and diaspora affairs kazi majuni ka jo Kenya ka golo tero oko itije moko ma nyalo bedo kata ka gitimo oganda moko ma jolony osewacho ni mana achiel kuom chego mago mag brain drain kata iwacho ni wich monego bene konyo wa pacho ka ikaw itero oko to ie koni bende weyo jo Kenya maonge tich kata thuolo mag tije manyalo gero uchumi depo ni rango mana kaka pesa nyalo bedo ka wuok oko through diaspora remittance kata pesa ma wuok oko michwale uchumi gi jo Kenya manoko modhi weche mag tich to untiere ugologi higa ka higa unya kuno ni higa ni udhi golo jedi tiwacho ni chance mar ng'ato yudo tich course matimo kata obed mar communication onya bedo achiel e ji 1,000 kata achiel e ji 500 possibility no chal nade kuro ori kirango thuolo ma igologi oko e kinde ma giwuok el comunico de Pascal puka duka ya kala pio kama ne jambaka wado wacho no to kare iwe gi gimi penjo nitie bende gimoro ma baby ber lero ingeni ko wacho ni skill based skill en gima ng'ato nyalo timo gi sombe moyudo koro koti alero mana nikech ng'enyne osebedo ka obedo gi kiwacho wach skill to obedo associated gi TVET obedo ni TVET en skill skill en ng'ata ma gimitimo bende kopogre gi wuoyo be inyalo time mane skill koro skill ni en tenene gima nyaka wawacha koda wache wi jambalariany koda wache ji nyamodhi TVET to koro gima da wach maduong' kanyo en ni gimoro amora mi chako ni timo bedie ni nyalo gimoro amora mi somo bedie ni nyalo time mi ranyisi moro ma piyo kae ndalo moko na chung ne weche mag marketing niluongo nango dholuo weche mag mago maguso kod mag lendo kata maguso mag lendo na chung ne kanyo mana e mbalariany ma Zitech kae to ng'enyne nwatimo ga mana lende TV apani neno sana mano kata chon kane podi wan college to gi jok mobiro wa wuoyogo e reception kaka olimowa wuoyi moro chieng' moro biro noja ginenega noja kwayo ga tich to ne kichonge koro chieng' moro biro na to ng'isa ni bwana ok adwa ni chula adwa ni miya karatese ma nyiso malando university flyers waluongo ni flyers posters aseyudo nafas moro showground ma Nairobi mano yudo ndalo showground kike chula in miya karatese gi adhi lando nu university asta abro kelo ni jok ma dwaro gombo donjo e mbalariany ka koro wawuok wasekelo ni barupego ng'ano no joktu wacho no challenge pacha sana kowacho ni ing'eni o create gima dwa kelo kanyo ni ng'ani ng'amo somo marketing to kobia ni mondo bedi kanyo mondo ndike owacho ni koro odwaro miya solution mag duoko mag shida ma wan go modhi molendo mokelo na gino donge nwarwake nikech mano ng'amo ng'e gima timo koro mane skill kod isome TVET kod isome ku mane skill koro pogruok en ni kaka koro ng'ama dhi e TVET oseng'e ni en ache odhi somo gini to dwano time emomiyo koro gibedo ga ka yombo jamarariany kapod dwaro wuotho dwaro fees tich moseikre lakini kata jambalariany onego bed ni ong'eyo ni gimosomo no nyako ne kako nyalo time ma jopiny morgo ma jopiny bedo ni gidwaro mondo otim gima nosomo nikech kane somo no jok mano ong'iyo somo gi e kiwango mopogore opogore king'iyo kami gimoro ranyisi ka koro wawach ni koro wan gi civil engineer mosomo e TVET to mosomo university mosomo e TVET nonego bed ni ogoro gimo miluongo ni loading odni kogere chumbe onego bed ni ringo nang'o asto mosomo e TVET nonego bed ni koro gere implemente
ni odni nosegoro kama koro walose kama koro giduto onego bed ni nitie kaka kuma girome to gima duong' ni skill bende timo gima ni somo koro kabire wach mar koro ka bende watero jowa mosomogi yes nafas nitie to nafas ok rom ng'eni kiparo kaka 19 naparo ka seche moko wago mbaka gi wuonwa ndalo mane indiko gi jomoko indike posta jomoko indiko Kenya Power ne gidhi gimoro niluongo ni labor office mano 1960 something register to i register koro in idhi gadhial nimo ka bende nyingi osechopo gima maber gima maber ni alagi nimo chopo nikech ji ne tin ndalo cha mag be koro chieng' ma happy iluongo nying ka intie kanyo ikawu kendo ka nafas ochako yudre kendo ichako iluongo kamano koro tinde ji ng'eny kuma nyaka wayie ni to ji nyuolore to en nani ni ok wasebedo ka koro pinje madongore kaka koro pinywa mar Kenya ok wasebedo kwa loso wamedo nafasego kaka onego bed ni kaka ji dongo medo bedo mang'eny te kaka kane jambaka wacho ni industrialization osebedo ka piny kaka waloso industries wakelo wabiro gi paro opogore osebedo ka bedo piny emomiyo ineno ka jowetewa ma wuok piny mar China ka gibiro to ging'iyo apiko to giwacho ka gineno ka japiko koth goyo to gidhi giloso gimoro ni koro japiko nyaga chuo kama to ni koro en mabul koro chieng' koth ok chame koro mane mwasebedo go okwa tim gigi magik monyal timo ka to kwasebedo kwa timo koro miyo nafas osebedo kadiyore then ng'ama wuok maybe e somo bende dwaro mana moseikre chuth to moseikre chuth seche moko moseikre chuth en ni tich moikore kata kamidonje nikech ing'eni ng'enyne kidonjo kar tich kata kawuowe ni andika nyaka yie ni nyaka idonj gi piny koro kithulori kidonjo malo koro onego bed ni kanyo bwang'e to piny ka skill ema skill no dwarre nyaka itim mana gima ne opuonji kapok ibiro lendo ka nyaka ilos mana gini nyaka ibed gi skill minyalo lose go e studio kucha moikore ne jopiny mondo okawe koro kabiro wach mar tero ji oko to anya wacho ni wasebedo gi jowa ma nyithindo mwagolo ma nyithindo kogol sana neno nitie madonjo e ohala nitie madonjo e andika nitie madonjo tinde waluonge ni miwacho ni dhi oko ni ng'eny dhi oko sana kaka wacho mbalarianywa mar Zitek to be ang'e ni mbalariany ng'eny anene mbalariany mang'eny ne kaka koro jomosomo nursing ng'eny gi gidhi oko nikech jo oko oherogi to jo oko oherogi niya king'iyo curriculum or bug somo mar ipuonjogo nursing Kenya kama ngima gi somo matut moingo kata jomotimo gino oko ng'enyne kotimo nursing ti isomo ng'enyne rito jatuo lakini wan nurse wakati wadhi koda gik monego bed ni daktari ema somo koda yedhego kaka timore to gi kaka dend dhano bonego bed ni timore seche ma imiye yath waluonge jokisungu luonge ni anatomy mane ma koro iluongo gidonjo kod anatomy lab kacha kama ging'iyo gitiyo gi jowa manosewewa mondo gisom wach thieth koro mano skill koro nursing awach mano watero mang'eny ginene bendo sani kos moko kaka mag puonjogi be sani ng'eny jowa osebedo kadhi oko ndalo mane ng'ane nitie kane po gikawo ginego Gaddafi jo Kenya mang'eny sana nodhi kuro Libya koro nafas go nitie to gintie mana ne jomoikore kamano mano parona kanyo kinde mokalo jumbe moko ariyo adek narado kod japuonj moro ka iluongo ni Ayub wuod Suba wacho ni en gi community mag joluo mag jo-Kenya kata jo-Kenya madhi 800 mago ma jopuonj mano mapuonjo e piny Amerika to gibire programs mopogore to gibedo kuro iwacho ni skills ma utiere godo to kik wakaw for granted en malo moingo pinje mathoth to bedo gi skills maonge tich nyakonyo wanade wan kode Kenya ka
to wacho ni kapok iyudo chance mar dhi oko ok idhi yude ka in Kenya ka ijapuonj pod ikale midhiero machalo kamano. Weche gi thoth ma pod donjo kar kae ng'ena daka ote moko ote gi kawo gi kae ang'ayud thuolo mar duogo mar mondo wasom gi kendo achiel kachiel. Ei ote gi nitiere ote madhi yudo kanyo Rosie miwa ote mano ote mar Ouko Nyadida wacho ni with the current trends in wider spaces watching education without skills and talents no child shall find it easy to meet needs watching bed gi somo med skills bende ye kanyo parenting in skill sharpening and talent identification and training should be the new norm watching jonyuol ubed kanyo kod ng'eyo ni un kanyo une talanta manthendo gini kod skills magin godo. Engineer Hilary Onyando wacho kamae wacho ni most good or quality courses nigi cut points kata requirements mamalo miyo jogi dhi kanye e TVETs. Average students and those cut out by the entry point manya bedo C+ have no other better choices to mane kama giyudo ka gidonjo kanye e TVETs to pod gi excel. Toma Rodi majalonyo weche go mag jotije bende owacho kama ni Cleophas nyathi moro be onyisa ni seche ma ikawo e timo degree oneno ka ng'enyne mokalo ok onyal rito higni 5-6 mondo mi obed engineer. Afadhali otim diploma moro osud godo. Gen Z. Mane kaka intiere nyakwara mogi jwang wacho ni higni 5 ng'eny to kidhi mbalariany moro ka moko adawacho nyinge ando natieko mana higni 4 jomoko nigi paro marach ahinya kode nyaka higni ng'ato director nakona ni awach nyinge to kada wache nikech bende weche thoth iwacho ni donjo higa achiel ikawo long holiday mar higa 2 kata higa achiel gi dweche moko seche thoth mikawo e degree ang'o duka mondo warangi nire kaka magi duto inyalo losi. Bende jo TVET ka ging'anyo ga jopuonj okawinjo bisinjo ka ng'anyo mag jopuonj TVET okawinjo gin public service to mar nini kae mang'eny union to dong university ka bende gi union gimoko bende matimore dire ka to purano mana ka ng'anyo timre mbalariany ma Moi era nyisi ma dawacho mane kama nadhi to jok manotelo na wacho ne gitieko higni 8 course mar higni 4 kata higni 6 kata mathoth wacho ni ng'anyo mag lecturers ema miyo gik ma gitimre. Jopuonj mbalariany bende moko mosebedo ka dhi ng'anyo miyo jok moko bedo gi luoro ng'anyo no osebedo kaka ng'eni last king'iyo higa mokalo last 2 years nodwa ng'eny kolure kabisa ng'anya paro ka wang'eyo nyathi moro mano odonjo mbalariany mar sirkal ne gin twins achiel nodonjo karo kako yudo ni mae dhi e sekendia machako katimo penj ma first year nikech ng'ene gibedo nong'ado gi diriyo. Erokamano ahinya kokolose to en gimoro manyalo dhi makare to mabuto ang'aduogo iri bang' wiyo makawo sani obila Steve Ogelo wacho ni oluwo chenro kae mosna Tom Agutu kod Osumba penjo mantie niya obila koni to bedong tich nitie Steve dong gi tich tiju kata dong pod ntiere konwa sani umbe kos maruno onego kiganjo cha ni TVET kusukete kanye kiganjo cha dwi puonjo moko be goranda kona ne kata brother ni to ochal nade Steve Ogelo erokamano nya kum kete kar kae ang'wa bedi gi thuolo mag range ka achiel wacho ni TVET kon mbalariany nitie jok motimo forensic kaka obila man kanyo no en lony mare en mana forensic kokawo mano to keto kata e tim en gimoro ma pod onyalo dhi mbele koro kata kidhi bedo obila yude skill more dhigo idhi bedo jadolo e kanisa bede kata gi degree in education bede kata principal ma school kidhi bedo ja sister e kanisa kopere time kata computer moro di bedo secretary kumoro bede gi skill ma in go inya tueng'o inya timo gik moko mopogore magi yudo ge mbalariany kata kuonde mamoko mantiere kaloso gi jo sisters or no ruote sani kuneno chenro maneno ka ntiere St. Anne Guest House Kisumu maneno ka ntiere Domestic Kilimani ka Lavington or ruote oro kama gintiere obila Steve wacho ni kiganjo en college mapek marach mano kama gintiere ang kono kata ne giyudo mathoth kanye wakaw yo yaduo kun mathoth nyakora moge jwang kike dhi mabor
Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night, to cable car rides above the clouds in Genting Highlands, to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets. It's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Wuktich ka wuktich, yawuot luo tingo duond gi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo marakwaya. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'wa. Morindo yo. Onyanya penyo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye mi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Changwen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalies to kapok wakelo ngolo. Wapuonjwa ni timo Ma en maknani. E gweng' ka gweng', e ot ka ot, nitie mich moro marito mondo nenre piny. Anadil mana gi beats kende. Chwech lwedo mawuoyo e wi sigendni mag ogandawa. Mana kidi ma pink. Kidi ma pink. En mano a natural pink soapstone. En lek mok nyal lingang. Kuom tienge mang'eny, joma nigi lony osebedo e kindwa. Koro wasungogi kendo waketogi ayanga mondo girieny. Pok ma ingo, sunga marwa. Ng'at matimo gimoro ma unique yudo ni product minyiewo ni uwe peke yake ndo unakuwa nayo. Local talent should be supported because they make you something that is personal to you. Poko pogore, kod Sharon Ong'ao, tich ang'wen, Sari Okinyi, Kik Bai. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo i wacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Nyakwara moge juang machiegni wantiere kodi karka Charles Somba larian kon mago mag TVETs paro thotha enya awa ka uyweyo kae ka wapejre ni to odhi chalo nade mano ikinde mabiro karka nyakwara moge juang ikinde masomo to seket nyaka moko itimo nyaka mbui skills gibende wantiere godo koso dhi bedo ka wan gi jomosomo mang'eny to tich onge wacho ni chance mari yudo tich e Kenya masani chal nade kane pok waka uyweyo somo ote moko kagi Soto Mabutu iwinjo kanyo mantiere mokwongo mawacho kacha mor kata kod Tom Arodi wacho kacha ni ng'ato nyathi moro kanyo kone ni igni mika university ka ng'eny ma ok onyal en miya uro diploma tie ka kendo obedo straightforward gi janyuol wacho ni kik seche ka ng'eny miya uro igni 2-3 ka tie gima timo achak gik madachako mae paro montiere godo sani kinde oganda nitiere mayiero kos kawuono ka nitie jok ma osebedo placed e universities mopogore mana kata KU no yudo kwan malo mag jopuonjre mo ine 8,000 kwan malo podi oingo nyaka UN
gi jopuonjre mane gikawo kata kodok ni midhiero okwako mbalariany mopogore opogore pacho kae. Omi paro machal nade kinde ma ji kawo? Bende en factor moro monego bed ni rango. Ng'ato wacho ni kidhi timo masters mari oko, obed Switzerland, ka en higni 2 to en higni 2. Ka en masters mida timo US, en higa achiel, ikawo higa achiel. Ka en UK, higa achiel nus tieke. Kenya ka to pod nyaka oyware, weche mag omenda nika, pek mag chudo nika, funding education nika, ma pod nigi achiedhnade mopogore opogore. Sani en factor mabedo contributed to gik magi mantiere iye. Erokamano. Duong' Cleophas, thagruok nitie mopogore opogore e sectors mopogore opogore, to kata mana somo ka. Kamano. Manyalo wacho ni koro ketho yore mag somo, kata rocho yore mag somo. To nitie bende gik ma anyalo wacho ni kaka mokwongo e mbalariany kata colleges mawa, iyudo ka weche mag somo oserochre samoro nikech strikes mosebedo mang'eny. Miyudo ka jopuonjre kata jopuonj mag mbalariany pod ochungo weche mag somo bachop kama kata nyithindo ne onego bed ni dhi timo penj, to gitiyoga gi mano kaka yo mar buogo sirikal ni kok utimo ma to kata mana nyithindo ok dhi timo penj. Adier samoro timre kamano bachop kama gikalo ma nyithindo owachno dhi dala, ma by the time ma nyithindo iwacho ni mondo duogi ok koro ginyal bedo ni gitimo penj mano onego gitim. To magi achiel kuom gik mosebedo karocho yore mag somo kabisa, moloyo mano duong' ahinya. Anyalo medo bende wacho ni nyathiwa makoro sani ma kiwinj ka ng'ato wacho ni eni, nyathi moro wacho ni eni afadhali adhi atim gimoro madhi timo 1 year kar dhi mondo abed kamoro kuom higni 4 kata 5. En nikech mokwongo gik ma gineno, mano bende anyalo wacho. Kich samo neno adier ni idhi bi kawo higni 5 isomo gimoro kata higni 4 to ai kiduoko koka to koro samoro bende ng'ani en owadgi kata nyamin gi moro emoduogo ni kode ot ka en kor ka nosomo mondo otim ang'o, ojoin mbalariany. Tiyudo ka koro gik ma kamagi go chuny nyithindo, to wacho ni onge tiende, adhi asom gimoro piyo piyo matin kata bed mana mar lweta, adhi e tibet moro ka higi moko matin taduogi atim gira moro, adhi mbele gi ngima. Mar adek bende anyalo wacho ni nyathiwa masani ni iluongo ni Gen Z, odongo mopogore. Gin joma kata kwa kawogi nwaketogi ofis sani, iyudo ka gijok piyo kendo en onyalo kata nyisi ni tijni banyalo tiye ka ane ot, iwinjo. Okodwa gik ma biro kete gi pressure mang'eny, iwinjo. To bende kang'iyo malong'o anyalo wacho ni gik moko kaka ineno gima koro biro no miluongo technology, gimiluongo ni simu, donge ng'e ni kidiye ni gik moko lokra aloka. O train brain in such a way ma iyudo ka kaka nyithiwa gi paro koro dwa bedo mopogore. Ok odwa gik moko wan ng'e ni anyalo wacho ni kano wadongo yudo gik mang'eny, gimoro ka dwa timre ang' nokaw saa ma koro gigi bende ne puonjo ji gimiluongo ni patience. To gin sani patience no gionge go, gidwaro gik mapiyo piyo, iwinjo. Ne mana kaka sani ka gichaka moro bedi ochake tich mo matin, to iyudo ni afadhali ong'iewo, oneno ka wadgi oseng'iewo mtoka, mago gik ma malo go ema gineno ni mondo koro miyo ngima gi opogore, miyo bedo achiel kuom gik miyudo ka ng'ato nyalo ting'o dhoge ba wach ne min gi kata wuon gi ni anto gik ma pod idhi kawe higni 5 kata higni 4 go ok adwa. Koro omiyo neno gi pacha ni mano bende achiel kuom gik mosebedo ka nyalo miyo nyithindo gi koro chopo kama ginyalo wacho kata wuoyo kamano ni oneno ni odhi otim gimoro mapiyo piyo to otim gik modwa timo.
Erokamano nya Pito Sumba mbalariany ma intiere ang'eni samoro ne bedo ni nigi midhiero ma Moi kadhe ma UN kadhe e kind mbalariany mamoko kinde ma japuonjre onego bed e sikul en moro monego bed ni rango kaka bende prepare mar mondo mi wuog oko nikech wacho ni dhi e mbalariany e gimoro achiel rado gi ji e kacha bende ni gimoro machielo bedo ni en mbalariany en university irado gi ji mane gi paro mopogore opogore ineno universe e weche mopogore opogore iwacho ni mbalariany e somo kata TVET mamiyo nyathi jachan bede e mesa achiel gi nyathi jamoko kendo en equalizer bende pod wanene ka en gi ngas machalo kamano to bende itiyo kode makare jopuonjre moko donjo to gilala iye kacha niero arado kode samoro anawuok sikul moro yo Barogwal tadhi aneno japuonjre mokwongo mawuok Kenya High pok abed ka ng'ani piny akia kata kako paro koro keta kode e group gik ma kamagi ka ng'ato wuok e skul iwuok oko te paro niero gino miya bedo e kom machalo kamagi jogi onego ati gi opportunity machal nade mar bero ran awuon kata kodoko ni kinde ni olach ok awach ni network gi jopuonjre wetegi for 6 years e course monego tim for 4 years kutime nade skul kama untie Adoka Clavas maybe kachako anyalo wacho ni chike ma mano loso kako onego bed ni isomo kolure gi duol ma ochung' ne somo mar mbalariany mwaluongo ni Commission for University Education no wacho ni jadigri kao igni kaka en ngama kopogre digri moko ma kaka engineering kata medicine moko gi onego bed ni kao igni 4 kaka nowache 4 gi ok ni en higa mar Januari nyaka Disemba higa achiel en iloso gi gimoro miluongo ni semester 2 semester en ndalo ma nyathi somogo kiwango mar kiwango misomogo kod donjo higa mar achiel osomo semester mokwongo mano dweche 4 kendo chako somo semester mar 2 mano dweche 4 koro en dweche 8 te koro king'iye matut ok onego bed ni en higa 4 mochakre Januari gi Disemba mane makoro seche mokelo ga pogruok king'iyo mbalariany ma sirikal to gi mag wanyaluongo ni wegi kazi teka koro kwa chako yudo ni higa achiel ma Januari gi Disemba ka ng'athi ochako somo Januari April otieko semester mokwongo May August otieko mar 2 koro higa achiel otieko dwe mar 8 asto kendo chako higa moro machielo koro mano miyo ndalo mobet e university chuok nikech break ogidhi break malach brege gi rusa gi ema chamo sana e koreka koro rusa gi kodwok chien ka koro wan wadwoke to en wigi 2 kende mano koro yudo ni nyathi tieko gi higni 3 to tieka higni 4 mano ndik cha koro kasto moko be nitie ma koro wawach ka koro wawach ni 4 then king'iyo kaka koro medicine giri engineering gindo koro gitimo 5 koro mago nyalo bedo ni malach kalure gi somo mane nitie cha lakini bang' ber ni wawuoyo sani nikech ma biro mana timre nyaka higni 2 mabiro because higa 2029 2029 koro wan gi jo CBE masani wasechako loso duoko ndalogo piny wasechako chenro ma ikruok ne ja CBC nikech iyudo ka senior school kacha gisesomo gik mang'eny manwa puonjo ga university ka ni introduction koro moko go nitie mwadhi golo asto CBE be wacho ni nyathi ka dwa somo gine ma mondo mi gik mang'eny manwa kelo ga mang'ato obiro ka ni dwa somo IT to akase gi accounting
ni bende nyaka somo iye kama ukorigol ng'ano biro somo weche mag kompyuta miye weche mag kompyuta otieki odhi ng'ato datimo information science kithung'e gi IT ok en gimoro marach kata kamano iwacho kata kithung'e iwacho nitie gik moko ma iwacho ni nyaka to idhi kode nitie mbalariany ma wuok Ikweta odhi gi IT to en kama intiere Maseno kata gimoro amora ma intie with it IT gite education with it information science with it koro IT ni entie kuonde gite to IT ni bi waneno ka konyo jogi e ngimagi duto nikech wan gi courses moko manya bedo ni waketo mano mar mondo mi wausgo universities magwa kata courses magwa mano machalo koro ero IT en gimoro lony moro mantiere kanya kama oganda ntiere sani walose wiche mag AI iwacho ni mbui manyalo kopo kaka dhano paro to kete kacha to bende otime mana kaka dhano nyalo bedo katime ok okaw part mar dhano ikete yo machal nade minyalo wacho ni mbalariany bende okawane root no marango moko kaka unuse embrace AI koso AI uneno ga mana ka ChatGPT magidonjo go e class to gikwalo go penj wane AI no wayienegi gitigo nikech ing'eni kata kar tich kae bende nyaka waiki ni kibiro ka in gi skill ma wawuoyecha in gi skill minyalo loso na report maber ma ok ni pudhi keto tipudho teko da gi summary mar jo AI koro iyudo ka IT no gi mbalariany miwacho no paro no nok rach nikech negimi yo ma ibiro tiyo go oko ka nikech oko ka to kinya tiye koking'eyo weche mag IT kata mang'eyo mag tiya ranga gimore e mbui mano nyaka nibed go kami ng'wech ranyisi moro kos moro watimo gani ni political science with IT ne nitie ga political science koro mi political science with IT nikech in gi winjo matut mar siasa lakini inyalo ng'eyo bende kaka inyalo tudori gi ji e yor mar yo mar mbui iyudo ni kadwaro mo gi ji kadwaro mo gi wa mama ka wacho ni wadwaro mo gi wa mama Siaya County ka ne wadwaro mo gi wa mama mani Bondo kende inyalo tiyo gi jo IT gi ma wa mama mani Bondo kende ma maybe gin ikgi 20 nyaka 50 kende ma yudo message ni waromo kama iwinjo mano koro iseriwo gi ariyo tinyalo king'iyo matut okada wuoyo ahinya to king'iyo chien ni wacho ni nitie organization maro mane ya oko mane otimo gino ka ndalo mane watimo gimoro yiero moro ka lakini mano to ok imiya thuolo no koro kaduogo chien to ko nawacho ni duoko no tu ige ariyo kende to gigi dhi ng'ad te madhi for ma nyicho osebedo kuom higni 4 dhi dok e higni mar 3 nikech CBE mano koro CBE dhi chuno wa nyaka wakete mana kanyo gimoro mar ariyo kendo ma osebedo ka miyo ji bedo ndalo mang'eny ma kaka osewach gi jambaka wadwa en gomo mar nyithindo gomo mar jopuonj gomo kendo nyithindo gomo iyudo ka sana osebedo ko othago mbalariany mag sirikal nikech king'iyo mbalariany mag private gi to onge mang'eny ahinya kuom higni 10 masebedo register poka aneno ni nyithindo gomo koro to gi wach union bosebedo ka onge koro mano osebedo ka kelo ndalo mang'eny to ageno ni kama koro wadhiye ni gi CBE ni to gi kaka iwache jok mochung' ne duol mag somo gi kaka ne giwacho ni gimedo jo sirikal gimoro gi ageno ni mano be biro landore kuom ji koro weche go biro bedo ahinya to adwa chiwo ni nitie kendo kaka ne jambako wacho ni nitie seche ng'ato dag gi ng'ato neno ka ng'amo dago no dhi university to tieki koro omiyo nyithindo ma somo be kibajni ai kwani kuka ji odenje to tieki moko bende lure gi iyudo ni nyathino dhi to kaka ni wacho cho dhi oyudo ka nong'iyo gi ngima ma gweng'gi e chiro sera kacha koro biyo yudo ka jomoko monoa State House jomosomo State House gas and the rest romo go e town ka koro en gi shock ngima ni ok ong'iyo go gik moko dhi ng'wech
koro gimoko dhi ng'wech makata koro somo kosom iyudo ni edho nyalo bedo ni koro en gi orem koro rem, lakini ng'eni kirem ko jomorem e mbalariany ok wach ni ga jonyuol ng'eni bende kaka jonyuol masani maybe nigi ng'eyo matut. Jonyuol wati ng'e ni kidhi e university idhi somo titieko tiduogo. Koro kod irem kata ing'ise mana ni sirikal owacho ni wabed matin. To results okuor oratere kaka wacho ni help sani kodonjo. Sani ok ipand ne janyuol ni help pok odonjo. Help kodonjo to mane kama entiere. Wan marwa waoro. Uoro. Result system ifinyo ni to nyathi yudo to janyuol yudo. Koro koyudo exceeding expectation. Koro sama Kozo sani marucha okeni pod en ABCD to gi fail. Koro sama fail to mano koro at least wa alert tu ni koro nego beno adjust janyuol beno ng'eyo ok obuok ni supo chome wawuoth achiel. Koro mane manyalo, lakini katigo ka area to adwa jiwo bende jowa matindo ni jakinda be makeyo joluo no wacho kamano. Kai gima daher mondo obede pach ng'at madwa somo en gimohero madoher somo no. Kado ka ndaladi oyie ket chunye kanyo osom to kowuok gino bro konye moloyo nikech obro somo gimohero. Erokamano ahinya. Kama chalo Canada ne mondo mora nikech waserango kata donjo mbalariany achiel nade mopogore mantiere gi yudo spaces e mbalariany bende kata gin competitive gi cut off points ma bende joneno oseorote kar kae. Mr. Tom Aguto adane mondo mi awinja ne pacho kotenore kod pek mantiere weche gi mag omenda. En tiyo marach gi omenda mag jonyuol ma itimo kanyo gi nyithindo mano ka gidhi skul. Machielo bende entiere kae kod kaka inyalo sirgi alternative funding opportunities mantiere kata sources mano wan gi university funding model ma bende nukel mondo mi okony e weche gi duto. E ite mar ariyo e gazet ma kawuono ma Daily Nation ma untiyo kar kanyo iwinjo kanyo sigana ma bende Joyce nolieko nyithindo nego jonyuol gi otese mar mondo mi gitim ang'o giyud pesa mamalo e allocation mano mantie ma scholarship kod mano bende ma imi gi help mano mar loan machelo monego beni iyudo. Gigi timre nikech dwaro mano mar bedo kod omenda sikul. Machielo bende mano kaka inya chulo fee magi nikech samoro nya wacho ni assessment chaka gitimo kaka gisechopo iru kata unao kaka gitimo assessment gibire ot kendo iwinjo kata jok machiwo scholarship kaka gichako penjo ni TV ni maru, un gi TV ka, un gi mabati machal nade, un gi fridge, un gi mesa, un ga ngogi duto koserang kata osarani un gi janyuol manyalo koso ok nyal. Weche mag omenda gi kaka isiro jopuonje skul mondo mi gibede mbalariany osediyo machal nade kirange pacho ka sani. Erokamano. Kanyalo wuoye weche mag omenda kochakre kaka nyithindo yudo pes ma ginyalo bedo ni gidhi e college kata ginyalo dhi e university. Anyalo wacho ni ok nyithindo te maromre. Inyalo yudo ka moko oa families adieri ma nigo to moko bende wuok e mier ma onge go. To an kaka jalo mosebedo ka tiyo gi nyithindo to moloyo ka konyo nyithindo mang'eny madhi e university, anyalo wacho ni wasetemo tadieri nitie chopo kama nitie nyithindo moko ma ok ginyal, kendo gimomiyo inyalo wacho ni nyithindo moko diyud ka pod nyalo bedo e gweng' ni ok nosomo en nikech kaka gintie e yore mag dak. Kech nyalo yudo ka nyathi moro wa e family ma onge parents te odak kata gidagi moro to en nyathi mariek to chopo kama koro pesa modhigo kuro bedo ma onge. To anyalo wacho ni gima wasebedo ka watemo mondo wa investigate ni ere kaka wanyalo medo konyo kata bedo nyithindo gi mondo gichop ni nyalo yudo kaka gikonyre ka gichop lek mag dhi e skul mondo bedo ni ginyalo somo. So magi nyalo wuok kuom wan mondo wamed wuoyo gi individuals ma Nyasaye nyalo bedo ni lwetgi ni malo matin korka yuto mondo gimed konyo nyithindo gi ma nyalo chopo kama koro nyathi nyalo wuok badhi som. Kendo waseneno kamano tiyo maber kabisa, kendo yudo ka nyathi dhi basom batieki. Kendo wan gi example man nitie nyithindo masani mane odhi e university masani koro tiyo matene ni konyo ng'ato nyalo bedo yo achiel
kuom monyalo konyogo nyithindogi mondo dhi osom. Anyalo wacho ni bende mana kaka iwacho ni yore mag sirikal konyo nyithindogi mondo bed ni ginyalo yudo help, yani ginyalo apply ba giyud loan kata pesa ma gisomogo. Bende en achiel kuom ma kech nyalo yudo nyathi moro yudo kosedhi to ng'isi ni ing'e ni idwaro ni achul kata mana 70,000 kata 80,000 to ko otemo apply to dhi oyudo pesa kendo koa korka sirikal. Koro mani duoko bende kata pesa ma ng'at manyalo konye. Koro inyalo yudo kata ka ne ikonyo samoro koro ichulo mana 25,000 20,000 matiende ni magi koro bedo yo makare manyalo bedo na nyithindogi mondo gidhi gisom, kata bedo ni nyithindogi nyalo bedo ne gikoso pesa sama gitimo maber boluongi college ni gidhi gisom. To jowa bende onego awach ni odok chien, onego bed ni nyithindo gwenge mopogore opogore onego bed ni manitie. Asewinjo gwenge mang'eny miyudo ka sani inyalo bedo piny bang'i ni a good example anyalo wacho ni gweng'wa Obaga wang'iyoga nitie group mano waloso mar ng'iyo ni to nyithindo adi masani koro nyalo bedo ni kata ni mane man gi thagruok ahinya. Manitie example miyudo ka jogweng' biro to go arambe mo matin to nyithindo dhi sikul. Koro magi yore ma duto man seneno ka wanyalo yudo go pesa motero go nyithindogi mondo bed ni nyalo somo yo makare kendo gichopo lekgi mar mane gin go yo mar somo. Erokamano ahinya. Weche gi thoth ahinya. Tang'eni kapok abiro iri Peter Osuma tiyo te madonjo kar kae eno alata mana ni koko donjo kendo koko yawo TV gi sani. Ambassador Helena Adhiambo Gishui mano jagoro migawo mar diaspora affairs oyawo TV sama kare dong walose weche mag kazi maju mamane ko mantie ka wacho ni jopuonjre mantiere mbalariany mopogore opogore yudo thuolo mar dhi oko mano tok ka gisetieko somo kata wane TVETs to thuolo gi bende chal nade machiegni nyanya orwa ote mari sani ka kokiyawe ote mang'o mar mondo ni gino chopo kare mar neno ni jopuonjre mowuok kuonde tiegruok magi gido spaces magi sirikal paro moko nwago kanye ya mana miyo mana paro moro matin bene ka entieko kar kanyo mana Ambassador Helena Adhiambo Gishui ma bene eno mana sani kasa dek sama ber okinyi makawuono kawantie ka Peter Osumba wan ka gi weche mag funding model en gimoro man osekela chier nade mopogore opogore gini tiyo kosokti erokamano tiyo to wan kode koro wada mana ni bende en gimoro ma iwinjo ka jou ang'eni in konagi mantiere Zitek kendo konagi ne mokalo nigi thoth ahinya kama gintiere kata matimo ber bende nitiere kacha to model mantiene en yobedo no apply ni public universities tunene yo machal nade kata koro. Erokamano ahinya Cleopas. Gini kano chakre nitie kaka oselokore kaka gisebedo ka giyudo duoko mokwongo nyaka kama wantie ni. Koro oken opogre matin kaka nochakre cha kaka en sani ni kaka en sani pod wan gi ka chako gi band joma donjo mbalariany mar sirikal en ni gin gi opogre didek gin gi pesa no mabiro kaka scholarship kaka kony nitie atamalo mabiro kaka hola kowuok ka help asto nitie atamalo ma janyuol chulo to pog gi dibich kong'i kaka nyalo mar jomopogre opogre. Koro nyalo mokwongo gin jogo ma ni piny kabisa ma nyalo bedo jogo ma jonyuol teno osenindo to yorgi mar yuto bende ni piny ma kata ka ne gisomo e chandruok nikech ng'eni nyalo bedo ni jonyuol ni onge to iyudo ka bende ka nitie ng'ama omako badi koro mago jomopogre ariyo. Koro kwachako mano e grup mokwongo to grubno iyudo ka ng'enyne pesa ma familia chulo en atamalo 5 moko ka donjo e loan
25 to gi 70 donjo scholarship. Koro dok piny mar 5 to koro mogik ma koro ng'enyne family chulo mago joma nigi yuto. Koro loan imiya atamalo 30 to kony mar scholarship imiya 10. Then modong koro janyuol chulo, mano biro atamalo 60 kama. Koro asto bathe no bende nitie koro ma imiyogi kaka en hola, lakini ok en hola madonjo somo, en hola madonjo ka konyogi kaka dak. Kisungu luongo ni upkeep. Mano bende panga kamano ka ng'at ma yudo mogik, ng'at ma ni piny sana ma jonyuol osetho to nigi yuto matin, oyudo 60, asto ridore kamano nyaka kuom ng'at ma ogik. Koro koro anyalo wacho ni chon cha university mag sirkal ne ndiko ni gigo te. Ating'e ni ne jama ne ji ywak ng'eny ahinya, fees nodhi malo. Fees nodwa ket malo, to makoro kata atamalo manoketgi iyudo ni kata 10 ma janyuol nego chulno pod obupa. Koro sani to koro nyathi koyudo barua kose oro kwayo ne mar pesa, eka koro sirkal nyiso university ni koro pesa monego bed ni janyuol chulo miluongo ni household en ma, koro mane ma ginyiso nyathi to mane ma nyathi chulo. Koro mano lokruok no osebedi, koro confusion ok ng'ade matin. Gowi in go, lakini gowi no to koro pod opondo mbele kachi biro chula kitieko. Koro serikal mbalariany mag giwegi kaka koro matie ma Zitek koro koni to koro ogol scholarship, lakini omed loan miyudo. Koro sani loan ma nyithindo yudo en atamalo 60 kwalure kuom pesa monego bed ni chulo university no. Alafu koro 40 to koro janyuol chulo. Kang'iye kama beti tanyalo wacho ni otiyo. Anya wacho ni otiyo nikech confusion mang'eny mane ginene ka nogol, asto koro household emichulo. Kata korka balariany mag giwegi kaka marwagi omede nikech nok en ga atamalo 60. Ni yudo seche moko ji yudo ma 40 ka kodhi maybe to 50 ka. Koro omede 60 to ji te yude. Ng'enyne ji te yude 60 ma ok ni in go kendo in ionge go. Koro anya wacho ni kama chung'e anya wacho ni tiyo. Ang'eyo ni asto kwa ji giwegi be ginya wacho ni balariany be nya wacho ni otiyo nikech ng'eni macha kata serikal ne wacho ni gichulo ni, lakini pesa tok ne chul. Koro balariany gi ne hinyore. To mano be gima seche moko ne kelo ineno gomo mane ng'eny ahinya e public nikech pesa ni wacho pesa to nitie karatas to onge bank. Koro mane nya kelo gipela. Koro nya wacho ni gino to nitie, to kata kigie TVET bende process chalo mana kamano. Koro ng'ato ok apani nitie ng'ama ose apply motam. En ani yude kalure gi kaka in go gi chan. To gima dwa siro kanyo ni sama nyathi oro kwayo, kabe ni janyuol manyalo ng'eyo gi kompyuta gi to tim gi nyathi, nikech nyithindo osebedo ka gidhi timo gi jowadgi kata gitimo gi jo cyber. Sana duol machiwo pesa yando ywak sana ni jo cyber giketo information mopogore. Koro in no fan to ket ni information moro ma maybe nyiso ni in gi janyuol. Koro mani ng'eno oseketho giki kucha. Koro yudo ni ng'ato ose oro kwayo modonjo, koro kochako oro gima miluongo na appeal. Tapil seche moko kawo saa, kawo ndalo. Erokamano ahinya. Ang' aduogo iri mar mondo mi ang' iriwri e twak kod Tom Magutu kotenore kod wach mano mar konyo nyithindo mano manie skul e yore mopogore opogore. Wadhi yudo thuolo mano mar somo ote mamoko kaka pok akawo yweyo masani. Ambassador osero ote mare karka ang' wayud thuolo mar winjo kaka Kenya ikre ne
weche mwawacho kama mokwongo mag tero ji oko gi jiwo skills mantiere Kenya kae gi sani. Nitiere part modani wamaka Mr. Butu mano jopuonjre mathoth ahinya mothoro winjo kata Ramogi TV kae ka watimo sigandgi. Japuonjre orem mar biro e mbalariany kata dhi e TVET nikech onge mar fee. Barriers magi mantiere mano ma nyalo mono jowa ahinya nyithindo mawuok Kaluo, Nyanza, mano mar biro e tat somo kaka Zitek, kuluonge Zitek, kuluonge KU, kuluonge Moi, kata luonge Jaramogi. Mano ka intiere owuok Asembo to luonge Jaramogi Odinga teaching mano just Mabondo to konyal dhi. Barriers magi mantiere, obadho magi mantiere kama nyalo miyo ma ochop kare. Erokamano Cleopas, anyalo wacho ni kaka jalo mosebedo ka konyo nyithindo ma ok nyal kata onge gi nyalo mar chulo school fees e foundation marwa mar Nyogaya Foundation. Wasebedo gi midhiero mang'eny to moloyo ka nyithindo ochopo ni kaka sani nyo barupe osechako donjo kendo ng'enygi oseoro nwa barupe manyo giseyudo makoro gidwa dhi ge college kata gidwa dhi ge universities mopogore. To midhiero mantie en mar dhier. Nikech jalo man gi pesa kanitie to gik magiwacho kata magi nyalo kwayo inyalo yudo ka bedo maonge. Omiyo mani ema nyalo miyo ng'ato dok penjre ni to ere kaka wanyalo temo mondo wagol weche mag dhier e gwengewa to moloyo Kaluo, Nyanza. To nikech ko pogre gi gik moko mopogore kaka ng'ato nyalo koso gik mochamo, nyalo koso nangane moro wako, chopo kama nyathi kara Nyasaye nomiye wich maber odhi otimo penj to koro kaka odhi omedre bedo matek. Omiyo gimanyalo wacho ni midhiero no wasebedo ka watemo mondo wagol to gol ni mokwongo wang'iyo kaka wanyalo ng'enygi watiyo gi minegi widows molo widows gi widows en magina affected ahinya. Koro watemo mondo wa empower gi kata wang'i yore ma minegi dhi yudogo pesa mondo bed ni samoro yudo wanyalo bedo ni in partnership kod gimatiende ni inyalo konyo nyathi igolo school fees to pesa ma nyathini dwa wuogo madhi go e college kuro samoro min gi koro nyalo chulone. Samoro nyalo chopo kama koro nitie gik moko midwaro e college kata yuaro university to min gi kata wuon gi moro manodak kode koro nyalo chulone. Ng'iso ni onego beni wamedo ginene wuoyo kata puonjo jowa kaka wanyalo bedo ni watime gimoro matin mondo bed ni en weche makamage ok nyal kata midhiero makama ok nyal mako nyithindo. To watemo ahinya nikech mane focus marwa ni nyathi ma nigi wich maber mon okalo madhi manyadwa dhi e university wang'iyo kaka yore mopogore madwa yudogo pesa mondo wakonygi go. To gibende wamedo wuoyo kodgi makapo ni en ng'ama odakgo en ng'at mapod nyalo to watemo wuoyo gi ng'ano bende mondo otimie gimoro. Erokamano ahinya. Adana ka wote ni kato bang'e duogo thuolo madakika 5 kamar mondo mi kang'o sumbang' duoko wach mar kaka inyalo yaw thuolo mag weche mag somo kendo siro jopuonjre dala e yo makare mano mago mantie Nyanza wanyabedo gi thuolo mag rango ote ma wacho kaka ote mogik mano ma ote osadonjo mano ote mano mara we are further streamlining our systems mano to ensure ni welfare of Kenyans is taken care of. Wacho ni kaka Kenya wa align curriculum marwa to address wacho ni as Kenya we are aligning our curriculum to address the needs of the job market. Bende wacho ni some courses were previously not taken seriously. Mao courses machalo kaka safety in the workplace. Wacho ni this has now changed because overlooking it was costing us vacancies abroad. Mano wacho melekani
We are also negotiating with countries to conduct training of teachers program, on the skills required. Kombela Kanyone TVET graduates are now finding it easier to secure jobs because of their strong demand for technical skills. Mano wach mantiere kar kanyo erokamano ahinya Ambassador Elena Adhiambo Gishui kendo mos ahinya kuom liel mabende pod untiere godo. Nyasaye mondo omi oket chunye jaduong' Reverend Gishui kamokwe. Nitie ote machielo ma pod donjo kar kanyo wacho ni Cleo mosna welo mane studio na mora ahinya kawuono abedo mana ka puonjra kendo ntiere ka kod nyara ka warito neno ni mbalariany to dhi chalo nade. Ayudo makare ahinya Jalang'o Otieno ka ntiere Wishlum Beach. Erokamano. Fredrick Ochieng an e tich. An e tich idwa loko na roles to idwa ni mondo atim certificate in project management. Wacho an e tich idwa lock na roles to ne adwa mondo atim certificate project management at Zitech University maidori lakini uchako mana gi diploma e course no. Zitech machiegni koda mane yomi antiere kacha nikech en mana 10 minutes away mano ka wuotho pe na osumba ni dak gi chaka gi certificate course. Duok na Fredrick Ochieng gi ote mamoko ma pod ntiere mar Ruth Nyathi Ochieng. Ruth Nyathi Ochieng iselala ahinya yena mondo asomo te poko ore au ni ganite ayude sani kanga biri owacho ni sani somb university onge chiro tije mag mbalariany nok sani TVET mi skill mano mar ndikri iwuon joma nodhi mbalariany notimo course mano moro ma society mondo mi obed recognized as the first person ma osomo law e gweng'gi. Sani society en mana judge sani society ma judge gi aparo mana ni seche moko seche oselokre jopuonjre owinjo tim course man gi market yudo tich tek tije thoth but office gi opong'o. It's about ni ing'eyo ng'a mane kama gintiere kacha oneno ka intiere umoja inako ang'enda make mana mapiyo kiriwo gi duto gi ote bende ma ambassadors wacho kacha ni TVET pod osiere podi kanya gin gi chance mamalo ang'emena gi wach mogik kata ng'abiro tom dakika achiel bende ka mogik. Okay, erokamano ka wacho piyo ni aduoko erokamano to kaka ambassador wacheno lure bende gi jomochung' ne duol mar ndiko jopuonj be nyicho wacho mana ka nyicha wakawo barupe mag nyithindo manyicha duol mar KUPPS omiyo ni koro bende giseloso chike moko mabro tayo jopuonj madhi tiyo oko ma nyande giwachonwa ni gima gidwa ni mondo kaka wan mbalariany wateg gimoro mwaluongo ni practicum nikech CBE chon en achiel iluongo ni teaching practice tinde iluongo teaching practicum to ket gi ariyo mano makoro gidhigo ma ginyiso ni ka gipuonjo. Koro sani gidhi mokwongo iluongo ni shadowing, ging'iyo mana kaka puonjo itimo to gi gik moko te madhi nyime skul. Then mar ariyo koro gidhi puonjo. Giwacho ni wateg ariyogo asto kendo wateg gimoro miluongo ni micro teaching ma nyathi puonjo chako practice puonj e mbele jowadgi to seche moko be odhi kende studio kaka koro maruni to chako lesson to puonjo to record to ng'iyo kaka odhiga to oloso kuonde mok beyo. Koro giwacho na adego kwa tego to jopuonjre wa bro yudo tije e pinje maoko. Then kabiro kuom jawinjo madwa riwano aduoko erokamano ni wan kodi machiegni wiro kanyo wacha adier ni sani to waonge certificate koro an gi para ariyo inyalo biro wang'i certificate ma chiegni gi project management mondo ichaki asto idonjo go e project management. Koro mano en route mokwongo. Route mar ariyo be wanyalo ng'iyo ni to maybe qualification no nitie kaka onyalo chako project management asto chaka kawe kaka challenge no nego be nwa loso somo ma certificate. Koro mago kata kochopo Ruiru to wanyalo pimo wach mari mogik to piyo ka wacho ni ajiwo mana jowa mondo okaw nafas mondo donje university kik giwer mok gidonje university gi dhier gi wacho ni sani ng'ato ko oro kwayo mar pesa to onge ng'ama koso. Then kwayo ni en kwayo maber. Ang'eyo ni jothurwa oluoro loan kalure gi gik mosebedo ka timre ma iolo loan matin to ng'ato biro walo odi to ng'ato kawo ruedhini ng'ato kawo dhogi ma en loan maber mar somo. Nyithindo mondo kawe kata kidonje TVET kata kidonje mbalariany kaw mondo idonjgo. Nitie jomoko ma seche moko ka ineno ni mondo idhi university mabor to nyalo tami
ranga ka in bondo kanyo dhi e portal ni sani mondo transfer iwuok kuma no ketie mondo dhi kama ni machiegni kata kiwuok gi ndiga e dhodu tidhi somo mano biro konyi kata kiwuotho mano biro konyi bang' kiseyudo barua biwaro e pap. Erokamano ahinya. To Magutu wach mari mogik watieko ka ne dakika achiel kende gi ote mari mantiere godo Kenya wache kata ne J Wells kata jok maneno County Dominion machiegni. Erokamano ji gima da wach ne Kwara Mogi ni waweuru nyithindo mondo som nikech dil gi ng'ama fuo tek mogik tik kanie dala kendo watem matek nyathi afadhali bed gi nyithindo nyathi mofuo nyathi ma mok dhi tich lakini no somo inyayudo ka winjo ne bedo maber. Nyithindo mokwamo wane kaka wanyalo gone gerambe moro matin bende gidhi gisom. To wan kaka Nyogaya Foundation watemo kar mwanyalo kendo watemo wuoyo gi our sponsors mondo med support wa kendo grube duto mwatiyogo kaka mag Jewels osebedo ka konyre yobe makare kendo ang'eyo ni nyithindo manyokalo maber ma wa support bro dhi mbele gi somo omiyo agon wero kamano Kwara Mogi nyithindo uyawe uru mondo somo. Erokamano ahinya Nyakwara Mogi jwang' mane kama watieke. Erokamano ahinya Tom Agutu kachiel koda ka Peter Osumba kuom bedo kodwa okinyi makono ka wagolo dok e it jowa kendo wapuonjo gi achiel kachiel. Imebedo koda Nyakwara Mogi jogo erokamano ahinya. An sani watieke mathoth biro e Ramogi TV kamba koro pod tieka kod Sharon Ong'ao kaeto kiny pod wantiere kodi ka nyaka giko mar juma. Ikete mana kar kae wach midhigo dala wach ni dil gi ng'ato mofuo dala tek. Waweuru nyithindo dhi sikul kama gidwa dhi machiegni kodgi nyathi kik bed dala ka en gi siso kod rio mano madhi sikul. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo ka Nyakwara Mogi nyaka Chisango oriti masani. Tabiro tinendene Mwakikawa kawa erokamano Galimbe anaduogo kawuono kendo Ikawa kawa erokamano Nyasata anegeka tinendene Mwakikawa kawa erokamano. Idwaro wenda mar erokamano kaka skiza tune mari di star 860 star 416 #. Ng'e maber niya Ramogi TV en od jower duto. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Madwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tukgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringaringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno.